Jotelo motenore gi jatend piny William Ruto yo Ukambani okwedo mokalo manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaluwore gi weche manyowacho ni telo masani osekata ketho okenge manosegoyo e kinde manen jatend piny. Kanolose romo mar kuku mar Jubilee nyoro, Kenyatta nyowacho ni sirikal mar Kenya Kwanza osekelo dok chien mathoth gino mahinyo kata jo Kenya. Jaod bura mamwala mabende en jagoro mochung' ne chenro e duond bura mar UDA Vincent Okawaya anonyiero weche manowachi gi Uhuru kose kuom weyo chien ochumi morochore mokalo. Kawaya nowacho ni jatend piny William Ruto ni ong'ala maber mabiro konye yiero mare kendo e tam mar ariyo kaka jatend piny. Jaod bura ma Kitui South Dr. Recho Nyamai korka kore owacho ni chenro mar UDA ni kare kendo dhi nyime makare mabiro konyo jo Kenya. I'm persuaded to ask which gains, particularly which gains have been eroded. Which gains? Did you read Vision 2030? Did you not run away from the housing program, which is part of what was envisaged or what is in the Vision 2030? So, hii gain ambayo imerode ni kukimbia kusema because housing program is not popular, you are not going to implement. Sasa, which gains are these? Is running away from giving Kenyans something resemblance of universal health care. Running away from that is that part of the gains that have been eroded? Because what I know, if you read carefully Vision 2030, all these things that the president is doing, they are clearly there. Only that there has never been a president who is bold enough to implement them. Kuna watu wanapinga nyumba. Ati mtu anasema hizo nyumba hazina maana, ni bure sana. Yeye akiwa rais atachukua hiyo pesa arudishie wale ambao watakuwa wametoa na hiyo nyumba aivunje. Sasa nataka kuuliza, mtu akiongea hivyo anaweza kuwa rais kweli? Jopuonj masikunde